Ogiai nyagwinge makaluo. Nakora mgajuang entulang kurawe thulo kane George Bati mondo mi bi ketane na piny Kenya eratil. George Bati. Aneno kisechopo. Asechopo Lydia kendo achopo gi yawuot luo ma gine studio ka. Giloso kendo gidhi miyowa wach. Penjo sebejo ka penjore ni diponi tiere jo maundu modonjore kinde jo ng'anyo kamayo jo piny. Penjo machielo ni diponi nitiere jo maundu modonjore kuom obila ka inyo jo piny. Gin penjo ma waketi ratilo dhiambo ma kawuono mondo wang'e to kopo ni nitie yo mane ma sirikal nyalo tiyo godo kata jo piny nyalo yango godo jogo mondo neni onge ng'ama ochwero ngimane, onge ng'ama owito mwandune. Kora mgajuang mondo mi yud duoko mag penjo mabende George Bati dwaro penjo kendo goyo mbaka gi wende keche mana kani kecha kidieny mar ariyo machino maratil biro mana dakika machuok bang' ma wasebedo kanyo gi Elizabeth Otieno mosebedo kalo kuna wechegi nyinga Lydia Okeo. Twak maratil biro mana dakika machuok bang' ma kikidhi mabor.